iwacho ni ing'e maber ni kero introduce wach mar tax. Tax is also a conversation kendo chako kelo the conversation mar pogruok ei party mar ODM at a time ma jakom Raila Amolo Odinga bende push agenda mar anti-government campaigns kodhi go mbele. Mano en gima adwa ni mondo ming'e ka dwoko ni penjono. Ka dok e penjo mi penja. Kamano. Oyiena mondo anyisi ni katiba marwa wacho maber ni office mar the presidency, the entire office, the office mar the presidency, mano deputy ka achiel gi president. That is office office ma signify the national unity. En office ma kelo ganda te kanyakla. En office ma kati ogoni ombulu midonjo, jomoko goni kura, jomoko kogoni kura. Tiji maduong' monego bene timo kaka ker en ni iserve interest mar oganda duto te. Bargi sani chal ka gima koro oganda wa. Koro wachal ka gima koro wabut lek. Wadhi mondo mi koro wago chong wabede piny or kneel down to the government. Mondo government omiwa services. Ma should not be the case. Nke katiba wacho ni as a taxpayer en ratichwa mondo mi wayud dongruok. Nikech wachulo osuru kata wagoyo kura kata ok wagoyo kura. Ratiro marwa nyaka miwa. Omiyo adwa na wach ne ker. Ni gima machando Kenya gi sani. Makato ket mana lemo nyade nuoya. To ok bi konyo piny nikech lemo gi eki platforms mag lemo gi ne the opposition. Sirikal mar Kenya Kwanza oloso lemo to ng'eyo maber ni piny obarore nyadiriyo. Nikech nyaka wayiere ne kata bed ni katiba marwa mar Kenya ma waduto waluwo ma wacho maber ni Ruto en president kokalo through the processes, the legal processes mane ose pass through. Machiel kuomgi en court momiye ombulu through the Supreme, momiye teko through the Supreme Court, momiye the legitimate power mondo bede komno. Kosebet kacha gik matimore duto gi eki ok gin gik mowinjore makero nego bene timo. Owacho koni ni en odwaro a strong opposition. Odwaro strong opposition manyalo konyo jo Kenya in terms of putting the current government and the leader into checks and balances. On the other hand, otiyo gi mit belie matindo tindo mar turo opposition ma odwaro mondo mi oversight. Nyiso ni jo Kenya let ma an go kama betie ni ka wuoyo kod oganda. Ka ok show any form of psychophancy. Ende kaka Kenya wanyalo chopo kama